Nyakora Ramogi Ajwang aneno kanyo ken dakika 16 tok saa achiel mar okinyi manyiso ni koro wadonjo e twak marwa mokwongo okinyi makawuono e chenro mar piny. Twak mibiro bed kitayo kod Anna Joyce Odur. Nyakora Ramogi Ajwang okinyi makawuono waneno ni ber mar mondo mi watwaga kotudore kod okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund. Manyaka sani koro nego beni chako tiyo ayanga e pacho kae ka koro jopiny ok bibedo ka tiyo kod okumba mar thieth mano mar SHIF to abro chako tiyo kod mano mar Social Health Insurance Fund. Mano toka doho mar apil ne oyie mar mondo mi okete tema okumba manyien mano mar Social Health Insurance Fund. Kata kamano jopiny mathoth nyaka sani ponono onge ler matuta ewi SHIF. Mane momi okinyi makawuono antiere kae kod Dr. Hezron Omollo. Dr. Hezron Omollo en jatend rang'iny mar lony kod jotije mane bad migao mar thieth e pacho kae. Wadwa bago kode twak okinyi makawuono mar mondo mi onyiswa ler matut ewi SHIF. Kalore ni penjo mathoth bende joneno magwa osebedo ka chwalo ahinya kotudore kod okumba manyien mano mar Social Health Insurance Fund. Machiegni ahinya Dr. Hezron e studio mar okinyi makawuono itiyo nade? Achiyo maber, erokamano kuom gwela mondo abia twag kodu e weche mag lokruok madhi nyime e Ministry of Health kendo kwang'iyo mar SHIF miluongo ni Social Health Insurance Fund. Nato nyalo bedo ni penjo ni to title nini tiende nango? Head of Division of Professional Standards e migao mar thieth. Ichung' ne ang'o ka migao mar thieth kacha? Achung' ne professional standards manyiso ni mano rang'iny mar lony mar jotije e piny Kenya ka kendo jotije be miluongo ni Human Resource for Health. Kwang'iyo ni standards mag puonjruok, standards mag regulation, standards mag employment nyaka working conditions mag jothieth te magontie e migao matin ma achung' neno. Machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Nyakora Ramogi Ajwang mana kaka iseneno mane wendo mantiere godo Dr. Hezron Omollo selero matut tije ka migao mar thieth kacha. In bende Nyakora Ramogi Ajwang kamoro amora mitudri kod okinyi makawuono inyalo chwalonwa penjo moramora kata paro moramora kokale namba mar ote machuok ibiro yudowa 33600 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda kokale Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kawachako twak marwa yanga okinyi makawuono Dr. Hezron dagom mar mondo mi ler ne Nyakora Ramogi Ajwang ni tiende Social Health Insurance Fund tiende nango kalu ni ponono jopiny moko nyalo mana winjo kiwacho ni nitiere okumba manyien mar thieth mano mar SHIF kata Social Health Insurance Fund mobro bedo kwa tiyo godo to japiny ponono kia ni tiende hie enango. Erokamano Joyce. Gimiluongo ni wasebedo kwa tiyo gi gimiluongo ni NHIF. King'iyo kaka NHIF nolos kata kaka nogere ne en ng'iyo kaka inyalo gol pesa kuom jotich man gi osara kod moko mane nyalo chiwre kendgi mondo ochul subscriptions mag gi mondo giyud thieth. Manyiso king'iyo jotich man go osara ei Kenya ka gin mana atamalo 20 kende. Manyiso nitie jotich jok moko ma atamalo 80 ma mano ng'e e thoth ji. Momiyo ei wachno noneno ni onego bed ni wang'iyo kaka sirkal mar Kenya kaka dwa ket ngima makare ne ji duto. Ma en gima waluongo ni solidarity. Ji duto onge ng'at achiel mane kuomwa mane we chien. Manyiso ni Social Health Insurance en insurance ma ng'iyo ni ng'ata man gi nyalo mar nyalo chudo. Obed ni en gosara, obed ni onge osara ten gi tije moro motiyo. Nyaka yud pesa moro matin kuome mawacho ni atamalo 2.75 atamalo 2.75 mondo mano oket e kamoro achiel, oket e agulu achiel to e agulu ni mwagolo to wayudo ni wachiwo thieth ne ji duto. Manyiso ni ng'at ma omewo nyalo chulo ne ng'at moro ma
ma odhier ma onge kaka nyalo chudo. To ng'at mangima ibo yudo ni thothne ok githoro dhi osiptal. Manyiso ni okonyo ng'at matuo. To ng'at matin be jomatindo ok yud tuoche mang'eny. Iyudo ka midekre tin kuomgi othoro konyo jok moko manyalo bed ni ikgi osesudo kata jok moseti mang'eny giyudo ka gidhi osiptal pile pile. Koro ma en gima kata thieth makare en rageng' marwa kata okumba marwa mar thieth makare ne ji duto maonge ng'at mowe chien kalure gi nyande kata kalure gi yuto mare. To ang'e ni sirikal mano ma pacho kae mano mar Kenya Kwanza osebedo ka dhir ahinya mar mondo mi okete tema okumba manyien mar thieth mano mar SHIF mar mondo mi okel nengo mar thieth nengo mogonyore kata yudo thieth nengo mogonyore mano kokale bwo universal health coverage. Nyaka sani bende SHIF ni adira biro bedo ka konyo e weche mag universal health coverage nikech wang'e ni weche mag UHC nochakore kata sirikal motelo machon kapok noyudo sirikal manyien. Kata kamano pilot program kende mano timore e counties moko nokwanene e piny Kenya. SHIF ni koro biro neno ni counties duto jopiny oyudo yore mag thieth nengo mogonyore to biro kete yo machalo nade. Erokamano mano penjo maber nikech kanitimo pilot mar UHC mano tim e counties moko 4 achiel kuom gi en county ma Kisumu. Diere no noyudo kambe atiyo kendo athietho Kisumu district hospital kata ma githoro luongo ni general. Gima ne pilot timo en ni nochiwo dwach hospital to jo hospital chiwo thieth maonge chudo. Manyiso ni kane dwaro yath to nigamo ni yath. Kane dwaro x-ray to gigamo x-ray kata gigamo x-ray films. Bas iniyudo thieth maonge chudo. To mane nigi changamoto moko, ne nigi shida moko mano miyo ko bedo implemented kaka ne dwarre. Koro wang'iyo gimane model manwaluongo ni input financing gi dho ngere. To wang'iyo gimane nyalo bedo ni pilot program nikech for every program nitie lessons we learn. So we looked at the lessons we learned from the pilot program. Wang'iyo ni nyalo bet ni koro wawuoge gimiluongo ni input financing cha ma ichiwo gik moko dwach hospital to hospital koro chiwo thieth nono mondo wadhi gimiluongo ni output financing. Output financing means ni jo hospital odhi nyime gi thiedho cha koro ni chulo ng'at mosethiedhi. Ng'amo thiedh cha emimiyo emichulo service kata emichulo tich magitiyo. Koro that is the change of the model. Now king'iyo chik mane okadhi miluongo ni Social Health Insurance Act. Opogore gi macha e yore moko. Tachiel kuom yore mopogore go en ni Social Health Insurance Act ni ogamo gimiluongo ni Social Health Authority mwaluongo ni SHA. Mano e authority ma register ma ji duto madwani oyud thieth e yo makare, oyud thieth through SHIF. Kendo en authority ma register osiptende madwa chiwo thieth ma ichiwo ne jopiny. To mar ariyo en ni e iye kanyo nitie aguchni 3 mokete iye kanyo. Agulu mokwongo iluongo ni primary healthcare fund. En aguch pesa mang'iyo thieth mar jopiny e osiptende machakre health center kadok piny nyaka e community. Manyiso no ng'iyo preventive, promotive, to ng'iyo curative services moko, thieth moko mag thiedho ji gi thieth mag geng'o tuoche mondo kik donje e ngima mar jopiny gi konyo jopiny mondo dagi ong'e, osom, owinji kendo odagi ngima maber. Bas mar ariyo en gimiluongo ni Social Health Insurance Fund. En kendo ng'iyo chiwo thieth ne jogo ma tuo mobedo kata admitted kata modwaro thieth e outpatient mobedo referred gi primary care level, primary healthcare facilities. Bas mar adek nitie moro mane ongega miluongo ni chronic disease and emergency fund. King'iyo ma enong'iyo tuoche ng'enyne chien kacha ne yudo ka ng'ato tuo to omiye
omiye kiwango manyaka makochope to koro ok med thiedhe. Manyiso ni ka agulu momiyo kone in wamiyi siling 200,000 to 200,000 no korumo koro idonjo ofuki. To ma koro ng'iyo ni kinyalo yudo bedo gi tuoche gi manyalo miyo i exhaust, manyalo miyo ikadho okang' monyisi ni ka to koro kik ikadhi. Koro kanyo chronic disease fund donje ka en tuo manyalo bed ni dwa dhi alanga moheo higachiel. To nitie seche moko ma be iyudo ka ng'ato yudo accident kata yudo ajali to ng'ani koro otere hospital to oonge gi nyalo. Nitie emergency care fund mamiyi thieth teka ni dak e piny mar Kenya. To gimopogre en ya primary health care fund cha ichule gi sirkal mamalo. En gima ichiwo gi parliament to jopiny yudo thieth nono. Matiende ni kanyo onge pesa mora mora ma jopiny biro bedo kachulo. Onge pesa mora mora ma jopiny bedo kachulo. Mano iwacho kanyo primary health care fund, social health insurance fund. Mano to ng'ama chulo. Social health insurance fund ni ema koro jopiny contribute. Mano kore SHIF. Kore ne agulu ma ng'ato ka ng'ato yudo kigolo matin kar nyalo minyalo mondo oketi agulu no mondo chiw thieth ne koro ji duto. Dr. Hezron, ng'ato nyalo bedo ni penjore nang'o momiyo primary health care fund ni to parliament ema chulo. To koro ang'o momiyo moro ni mano mar social health insurance fund. Ang'o momiyo koro ibro bed king'ado ata mal 2.75 mar osara mag jotiche pacho ka. Ang'o momiyo en bende ponono od bura kik chule achula kaka chulo macha mar primary health fund. Ka chako tawacho ni ma en social health insurance. Koro kwa luonge ni social health insurance manyiso ni ji te nyaka bedie kama inyalo timo. Nitie jok moko ma sirkal bochudo negi e iye ka ma gin jok moko ma onge nyalo, gin nyithi kiye, gin jok moko kata ma in gi ng'ol ma thago kata ma geng'o yuto mari madine yudo. Koro mago sirkal chudo negi. Manyiso ni sirkal osekawo mare. Mokwongo okoni primary health care fund ka wabo konyo wabo chulo ne jopiny onge ma kidonje e primary health care facility mora kata jok mawuothe kor gweng' mang'iyo kaka ngima ni chal mamtimo ni blood mwalungo ni community health promoters kata nyamreche mwasiga bedogo mago ichulo gin part of primary care network and ichulo gi sirkal. Koro mago king'iyo yudo ni sirkal osekawo kamomako okawo primary health care fund, okawo jok ma yuto gi ni piny, okawo nyithi kiye moko ma onge kaka nyalo yudo gimidwaro en man gimoro achiel ma nyaka itim. Gino en gimiluongo ni nyaka registration kende mane mari. To koro kara social health insurance nitie kama jopiny be nyaka bede responsible. Iwacho ni mar primary health fund cha ng'ato nyaka register. Registration register yo machalo nango. Registration inyalo nitie watemo digitize the process. Waketo ne gini wadwa keto rang'iny mamalo makoro kidonje mbui tinyalo yudo kuma e simbi kanyo kidiyo tinyalo yudo kuma e register. Waboro nyamrerwa be kobire kor gweng' puonjo gi maber to gitimo ni registration ne be dhi timore kar thieth mora ma kidhi e hospital tekni gin accredited gi NHI gi Social Health Authority kanyo time registration. Kendo huduma centers ma piny ka be kidhi tibo yudo kuma itimo nie ibotimo nie registration. To registration en registration onge chudo mora itime nono onge chudo. Koro kisebet kanyo nikech gimomiyo nyaka itimo registration en ni process ni te wadwa bedo digitized. Koro nyaka ibede system ma kidonjo kanyo to inyalo keto mana lueti to yudo ka system yawre ni tiyudo ka kithiedhi. Kwang'iyo wach mar social health insurance fund ang'eni achiedh nade maduong' ma bende ponono jogo mondike tich osebedo godo ni kwang'iyo kata kaka NHIF nyande ng'ado pesa mar ji kwang'iyo mano mar SHIF kata social health insurance fund sani koro bro bedo kong'ado omenda mathoth ahinya kipimo kod mano mar NHIF matiende ni obro bedo kong'ado atamalo 2.75 mano mar osara mag jogo mondike tich. Kata kamano jogo ma ok ondike tich mawacho ni ponono onge osara ma ing'ado gi dwe ka dwe gin tibro bed ka ing'iyo atamalo 2.75 mar household income margi.
mani biro bed king'iyo e yo machalo nade kiwacho kanyo ni to matin mogik biro bedo 300 dwe ka dwe. Ibiro bed kiyango nade ni ero ng'ani koro kondik tich to koro household items magen kamae we koro wati kode mondo ang'ad 2.5 madhi ome okumba mar thieth mar SHIF. Manen penjo mosebet kabiro from time to time kata seche mwawuotho kwatemo dwaro pach jopiny kwatemo sumo pach jopiny ei regulations makoro watimoni mano penjo mosega bedo kabiro. Taparo ni ok en adieri ngang' mondo wawach ni koro idhi ng'ad ji pesa mang'eny. King'iyo ng'at mane yuto ne piny mane yudo kata siling 6,000 e dwe, onyalo bedo jatich dala, onyalo bedo kata jakwath. King'iyo kane gichulo pesa ma king'iyo atamalo margi ne en 5.5. King'iyo ng'at ma yudo siling 10,000 ne yudo ka atamalo mare be pod ne ni malo. Ji duto mane chamo sara mane tin ne 36,000 kitimo kwanono ibo yudo ka ng'eny gi bo yudo ne pesa gi magidhi chulo dhi dok piny ok dhi malo. To king'iyo uchumi mar Kenya, jok mayudo pesa matine ne 36,000 gin atamalo 54. Jok mayudo mohewo 36,000 gin atamalo mana 46 kende. Koro yudo ni the majority thoth ji gini kokete kaka entiene mar atamalo 2.75 yuto gi either odhi dong' kaka neno kata odhi dok piny. Koro ng'enyne en mane jok ma yuto gini piny gi ok giwuo mang'eny kaka jok ma yuto gini malo. Koro jok ma yuto gini malo ema king'iyo nikech ibo yudo ka ng'ato kane chamo 100,000 atamalo mare ne en 1.7. Ng'at mane chamo 200,000 atamalo mare ne en ne pod en mana kamano. Iyudo ka dok piny kendo en matin ne 1.7. Ng'at ma chamo 1,000,000 mare ne en 0.17. Koro yudo ka jok manodhier jok man piny ema ne koro ketgi baden mang'eny mogik. Iyudo ka ng'ato yuto ne ni piny tichwade atamalo 5.5. To ng'at ma yuto ne ni malo tichwado atamalo mapiny. Koro waketo gima en standard ma en across the board. Ng'at ma yuto mang'eny ng'at ma yudo mapiny gite imiyo gi atamalo marom. Manyiso ni ka an atiyo Nairobi kanyo tichwada atamalo 1.7 kata obed nachamo kata 100,000 to ntie minwa moro e kor gweng' kucho kata ntie osiepna moro mabe jalupo kaka Shelton Omollo. Iyudo ka en be ochulo yuto ne nyalo bet nohewo mara to en ochulo mana matin nikech ne onge kaka nwang'iyo kaka wanyalo kao jok mane ok yuto mimiyo gi payroll. Koro gimbe wang'iyo kaka wanyalo donjo kargi kanyo. Mwatimo ne gimiluongo ni means testing. Watemo ma en testing kaka ing'iyo nyalo mar ng'ato. Wadwa ng'iyo ni ng'ani kalure gi ngima modake. Ero ng'ani odak Kisumo Kanyakwar kaka Cleophas. To yudo kodak e Kisumo Kanyakwar kanyo en gi V8. Manyiso ni V8 ni nyaka cham mafuta don't. To iye ka abe otiyo gi stima to pi ben go ot. Ma king'iyo nyande ibo yudo ka 300 ka to hewo. Koro iketo ne matin mogik monego be ochulo e nyalo mar nikech nyalo is a range. Kawuone yudo kinyoki yudo to kitimo avoid ng'ani nyalo mare chal kama Korikone e nyalo ne wadwa ni kaw the lowest limit within that means. Matene ni koro nyalo ni biro bed kipime nang', ibiro bed kiwuotho ting'iyo kuonde ma ji odake, koso ibiro bed king'iyo yuto ma ng'ato nitiere godo. Nikech inyalo yudo ka ng'ato wati kata kod ranyisi bore Nairobi ka. Ponono yuto mare ni malo to amua ni we adaga ngima moro ma simple mar mondo mi ponono kik ng'e na yudo pesa mang'eny. Ibiro pime nang'o mondo ponono kik bed ni nitiere ng'at mane gi nyalo to king'iyo kako odak to wacho ni ang'ani onge nyalo to kara entiere gi nyalo punda. Entie nyalo yudo yot. Nyalo yudo yot nikech nitie tool mwadhi tiyogo miluongo ni means testing tool. En tool mang'iyo nyand ng'ato ok ong'i on one instance, ong'iyo over a period of time. Kiwacho period of time pono ne thuolo mar dweche kose higni adi? From time to time ibo yudo ka kinde ka kinde Social Health Authority bob timo gimiluongo ni means testing.
ok en gima ibo tim dichiel to rumo, nikech iyudo kaka wuono nyandi ni malo to kiny nyalo dok piny nikech gimoro timre. Ng'ato nowacho ni seche moko kinyiedho dhiang' to dhiang' otho. Koro from time to time wabiro watimo means testing. To gima wacho ni ng'ato nyalo bet ne opondo. An kaka daktari ibo yudo ni anyalo pondo ni kora dak kuma adwa dak, to ka ang'o chopo godhiambo tibo yuda mana gi dakteche wetena, jok manyalo wachal gima dwar chalo ka gima rom. To in ibo yudo ka kiwuok ka godhiambo ka koro iwuok e tich ibo yudi mana kumoro gi jok ma ungo in the same social class. Koro onge kaka inyalo afford gigi kanyalo ni to gigi manyiso ni nyalo pondo, inyalo ringo to kinyalo pondo. Pod bo yudo mana wabo yudo mana kaka iyudi to igolo gima owinjre mondo igol. Ok ni ma en inyo ng'ato, ma en mana konyo kaka wanyalo yudo nitie thieth makare, thieth ma owinjore ne ji duto modak e Kenya, to en thieth ma onge ng'at miweyo chien. Nyithi kiye, mond liete, jok manyalo gini malo, jok manyalo nigi piny, ji te nyaka koro wadhi kamoro achiel. Nikech WHO wacho ni pesa mokete ei health ka duogo dibiriyo kata duogo diboro. Manyiso ni kiketo siling achiel ei health to kiduo king'iyo maber bang' ndalo moro, nikech ka ngimani ni kare tiyudo ka koro inyalo tiyo, inyalo biro ka to ka ngimani ok ni kare to kata kawuono ok dhi chopo e tich, manyiso ni pesa cha dhi duogo nikech in gi ngima makare. Anno ka joneno magwa mathoth chwalo penjo mopogore opogore ma bende degi go mar mondo mi iduoko kinyi ma kawuono. Ahinya nyako tudore kod ler ewi okumba manyien mar thieth, mano mar Social Health Insurance Fund. Kwa nyalo mana somo moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi ma kawuono. Ote makamago Hezron biro bedo kaduoka achiel kachiel. Owuor Mr. Abade wacho ni upenj nago ni to en ang'o mane rach gi NHIF ma uchuna ni nyaka ne loke. Aito bende kane nitiere gik moko maricho ei NHIF ne gin contributions kose administrations. Erokamano. Mano penjo mabende Hezron biro bedo kaduoko. Ote machielo Vitalis Apudo wacho naneno chenro ka an Nakuru ka. Penj na jalony ni to koro NHIF orumo kose ibiro ng'ad msacha e gigi te. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Lucia Tieno bende wacho ni NHIF cha to koro peswa omodho pi koso wadargo wadhi e SHIF. Mago penjo ma wabro bedo kwa duoko achiel kachiel. Jackie Nyarmudi bende nyisa ka ni Morning Joyce penj nago ni are they going to transfer pesa mantie NHIF to SHIF kose wadhi chamo nyanjwa kaka housing levy deductions. Mago penjo mabende biro achiel kachiel. Adwa ni chak kod penjo mokwongo mabende owuor Mr. Bede no penjo kanyo ni ang'o mane rach gi NHIF ma ochuna ni nyaka loke ne en weche mag contribution kose administration, nikech wang'eyo ni SHIF kose chako tiyo sani nitiere chenro mar phasing out NHIF, ng'ikruok ne nitiere kanye? Mano be en penjo mosebedo ka thoro biro saa ma wawinjre kata mwawuoyo gi jopiny ni to ang'o ere pogruok, ang'o mane rach gi NHIF makoro watemo loso gi maa. Kaka nawacho en ni king'iyo NHIF kaka ne entie nong'iyo gimiluongo ni curative, en thieth ma nyaka koro ibed matuo, to kibeda beda matuo nyaka ibed matuo marwaki e ward e kochako thiedhi. Mabe kano thiedhi thoth no chulo ma kitanda kende. Thoth ne kuonde mopogore opogore. Kuonde moko ochulo kitanda kende, kuonde moko ochulo bill te. Nyaka ibed matuo, ok ibed matuo kende, nyaka rwaki e ward e kochako thiedhi. To mar ariyo ing'iyo ni koro ei Social Health Insurance Fund ka ok wang'i thieth ni nyaka koro ibed matuo marwaki e ward. Ochako ng'iyo ngimani ei ot, ochako ng'iyo ngimani e gweng', ong'iyo ngimani e dispensary, ong'iyo ngimani e health center. Maseche moko onge kata gi admission to ochako thiedhi gigo te ma inyalo dhi e outpatient tithiedhi tichiwo kadi tikawo yath tiduga dala. Manyiso ni king'iyo kaka nogere mondo ong'e jotuo nyaka ibed matuo, ok ibed abeda matuo tibet matuo ahinya marwaki e ward. Mar ariyo king'iyo NHIF nong'iyo mana jok manegi osara, to jok moko gi ne koro migi thuolo ni nyaka koro beda ni koro in kuma ichiwori kendi ni koro idwa dhi mondo igol pesa ni mondo mi thieth. Manyiso ni ok nong'i
ji mang'eny gi gin jojua kali emaran economy mar Kenya na wacho ni gin atamalo 80. Koro ji atamalo 80 gi king'iyo gi nyaka koro wayud kaka waketo gi e agulu ni mondo gimbe gigol. Iyudo ka ng'ato kaka wacho ni iyudo ka ng'ato an seche moko achamo mana siling 20,000 Nairobi ka. To nitie osiepa moro kaka Sheldon Omollo mabe lupo e kor nam kucho to seche moko loso 500 dwe ka dwe. Koro ka en kuno tanan ka to iwacho ni an ming'ada tento ok ng'ade to ko bet matuo to biro ka. Mar ariyo ne nitie gimoro mane timre ni kiyudo ni kawuono onego oyud ni an gi tuo onego bene dhi timna surgery an kata gi cancer kore kachako chudo ok achak chudo kapok abet matuo arit mondo abed matuo kore kadhi chako chudo manyiso ni achulo siling 1,000 kata 1,500 dweche adek to gima dwa yudo kucho mago dwa choko e agulu cha ohewo gima kelo seche moko yudo ka ng'ato okone ne yudo accident tiendi ni onego ng'ado tielo en kata siling 200,000 kata 1,150 to seche moyudo ni tiende no onego ng'adi no eko chako chudo odhi to chulo 6 months ma seche moko en mana 6,000 en 3,000 kende to kodhi kucho to pesa mogole agulu en 1,150 jopthurwa ipane maben pesa manyalo chokre machiw thieth ne ji duto mano ne en gima rach to koro shida ne ntiere contribution kose administration mokwongo awacho ni nitie ang'iyo structural problem to nitie administrative problem okanyal wacho ni ne onge shida e administration to kanyal wacho ni ne onge shida ei structure mano kaka noger NHIF koro nyaka wachiwa kon gi kon nikech kuonde gote ne nitie shida iyudo ka kuonde moko kor administration ka iyudo ka ng'ato oseng'ade tiende dibich kata ka in dhano be in gi tiendi 5 en ko dhi osiptal to winjire gi jo osiptal to gidhi to gikwalo pesa e aguch sirikal monego bed ni konyo ji to iye kanyo kosewinjire to imiye gimoro matin en odok go dala bas jogi be kawo pesa mang'eny to dongo ka koro agulu cha pile ochal gi magulu motuch koro maga di gik moko mawadwaro ni mondo din mondo kik bed ni ntiere kuma pesa ni nyalo chwergo mawuok mondo chiw ngima maber ne ji duto e thieth makare. Apenjo machielo en ni koro NHIF masani koro igolo mar mondo mi wadhi e SHIF en ni NHIF no koro rumo kose pod ibro bed king'ado pes jopiny nikech mane penjo mabende no penjo kae kod Vitalis Apodo Vitalis kineno gazet Kenya Gazette ma tich abich ne cabinet secretary mano minister marwa maluongo ni Nakumicha Susan Wafula no chiwo jok mang'iyo lokruok ni manyiso ne gisani wadwa ng'iyo kaka iloko gik moko mantie e NHIF mondo duogi obede i shaka Social Health Authority ka koro ka lokruok no ochopo mogik tung tiyudo ka NHIF iloro koro wadong' mana gi SHA ok ibi bedo kichulo kon gi kon nikech ma arumo manyien donjo. Matine ni pesa kabe podi bro bedo transferred maonge ng'ata ma pesa ne bro lal nikech mano be penjo mar ringo kata penjo repat joneno magwa kikawo gir ng'ato kata kawuono kinyiewo puodho to kiero liel to liel ochwecho iye kanyo ikawo gi liendno kantie aora tikawo ga aora no manyiso ni Social Health Authority dhi kawo gini gi berne gi rachne gi gik manosechulte koro in maricha iduogo ikawa ya gula achiel mar Social Health Authority ni gikate dhi bedo transferred koro iyudo ka nitie central kiti madhi ng'iyo gigi te gima ne ber ei kocha liability mane gin go gope mane gin go magope go oting'o nyaka chudo mar jopiny mane pok otiyogo kendo king'iyo kata assets mane gin go manyiso ni udi mtokni gang'o mago te koro duogo kone koro agulu cha iloro tiyawo agulu manyien. Akawa dhi mbele kod twak mara ng'eni joneno magwa bende podi medo chwalo penjo kachiel kod paro mopogore ko tudore kod thuon wach ka wachiwo lere ewi Social Health Insurance Fund kata kamano nyaka sani koro ang'eni migawo mar thieth osebedo ka wacho ni kila ng'ato onego bed ni ndikore e bwo kuma manyien mar thieth mano mar SHIF kata Social Health Insurance Fund matinde ni koro nyaka sani joma ne osendikore mar NHIF no koro biro bed kirucho oko jindikore manyien mar SHIF ni ndikruok biro bedo e yo machalo nade ka bende no sewach ni ponono ko kindikori kaka jakanyo mar SHIF to ponono kata services moko mag sirikal ok ibi bedo kiyudo.
mano kare kendo bele kaja naseduoko kaka ji bondikre e SHIF. Gisani gima watimo en watemo sumo paro mondo wang'e kaka wang'iyo go regulations, waloso regulations maporo dwach jopiny, ma wang'iyo kaka wawinjo gima jopiny wacho to waketo ei regulations gi mondo okonywa, nikech ok wanyalo wacho ni wang'eyo gik moko duto. Seche moko be wuok idhi timo gima iluongo ni public participation, bas jopiny sumi paro. Ka nitie gimoro mane ok ineno maber, tinyalo duogo tiloko kanyo to bet kaka winjore. Koro eiye mano wawacho ni ka regulations gi ochopo ngang' ni koro oselos gi mosekadh gi, to mano koro e kwachako ng'iyo gima wang'iyo registration, kaka ng'ato ka ng'ato donjo to nwang'iyo ni ma mondo bed maber, mondo wageng' kuo, mondo wageng' mibadhi mano osebed iye kanyo, nyaka wa make it very digitized, obed digital ma kidhi itiyo mana gi lweti to gicha yawre. Koro gini registration mokwongo iboyudo ka inyalo register online, manyiso ni ei simbi kacha inyalo volunteer tidonjo ti register. To koro kidhi hospital dikaw mana biometrics magi, kata ing'iyo lweti kata wang'i mondo obede iye kanyo. To wacho nitie nyithindo moko matindo ma pod ok nyal bedo ni lwetgi odongo maber minyalo kaw kanyo. Waborito gi gibotiyo gi certificate gi documents mag minegi nyaka koro gichop higni mar 7. Tok mano koro gimbe giketo ekiwakaw biometrics margi. Ma koro ok nyal wacho ni an nyadendi Joyce dhi gi nyathi ng'at machielo mondo thiedhi e nyingi nikech onge lwete. Bende makela e penjo na machielo, ng'ama ponono oyangore ni nego beni ndikore okumba manyien mar thieth mar SHIF, kata ng'ama en eligible mar ndikruok e SHIF, mar mondo mi jopiny obed kod ler maber, nikech wang'e ni NHIF e kinde mokalo chien ng'ato ne nyalo bedo kata ni ondikore kaka jakanyo mar NHIF, wati kod ranyisi ni en ng'ama wuoro, NHIF ne kanyo ne en ng'ama wuoro keto min ode kaka achiel kuom beneficiary e kad ne mar NHIF, oketo nyaka nyithinde. SHIF ni bende obo bedo kamano kose en obo bedo yo machalo nade? Mokwongo SHIF ni kwang'ie itimo contribution itime yot. Manyiso ni atime timbi time ka wan gi yuto e yot ka wachamo sara. Manyiso ni mokwongo ntie mar jok machamo sara. Golo to yo min oda be golo. Mar ariyo en ni seche mwagolo no to warejista nyithindo te. Ing'eni macha ne ntie gik moko, ne ntie sidienje mopogore ei funds ka niyudo ka ntie edu afya maneng'iyo nyithindo madhi skul. To wang'eyo maber ni nyathi madhi skul cha owuok e ot. Ok otong' e korien, owuok e ot. Koro seche ok wadwar ni waketo edu afya machielo. Kaka an e oda gi nyithinda duto a register, makata nyathino dhi mana e skul to pod oyudo thieth gi e skul kuno nyaka otiek sombe. Mar ariyo, registration ni kaka nowache ni ibo yudo mokwongo registration points iyudo ke inyalo time simbi, ibo tim kata gi nyamreche mabire odi, ibo time facility, ibo time kada huduma centers mantie e piny ka. Koro mago te gin registration points, but registration process iyudo nyaka ichiw documents mag identification, igolo ID ni kata passport. Ka in nyathi iyudo nikech wadwa timo registration at birth. Seche monyuol nyathino kanye michako ndike nyathi, itindike bwo min gi kata bwo wuon odgi ma timo contribution, itime at birth. Koro jogi te to nyaki gol documents ma ochiw gi sirikal moyieng kata moyangi ni magi gin documents mag identification. To kopogore gi jogo magin jo Kenya, nikech wang'e ni piny Kenya kae bende wantiere kod jomoko ma ponono nonro margi ok yange kaka jo Kenya, gin jo pinje maoko. Gin bende biro chiwne gi thuolo mar mondo mi gindikre bwo okumba manyien mar thieth mar SHIF. Kalore ni ka gisebire pacho ka, gin bende ponono ginyalo dwaro services moko ma pacho ka, gin to gibiro bedo ka gitimo nang'o? Gima wawacho mondo wang'i ni ng'ata modak e Kenya koda intie mana jela, koda intie mana oko, jite nyaka yud thieth e yo ma onge chudo momedre. Koro jok ma ya pinje maoko kibire e Kenya, tek ni dak e Kenya e ndalo matin ne higa achiel, tibiro gi gimiluongo ni travelers insurance. Ibiro go kumbani mar jawuoth. En okumba mar jawuoth ma ka intie piny ka e piny Kenya ka tinyalo yudo thieth mok imedo chudo. To ka in ng'at ma pango dak e Kenya
moheo higa achiel to nyaka koro ichudi idonje i SHIF. Nyaka wa register i mondo imed chudo ka in ng'at mapango dak ei Kenya moheo higa achiel kata moheo dweche 12. Koro jok mabiro ibiro gi travel insurance. To kapo ni wuok to koro kapo ni dak moheo higa achiel to koro chuni ni nyaka koro wa register i gi passport ni mondo imed yudo thieth ka. Atukoro okumba mar thieth mano mar SHIF ponono obro bedo koda ber mane nyanya jogo mantiere e welni mopogore kata jogo mondike tich. Kata obedo ni jogo mondike tich ema asewinjo ka ywak mathoth ahinya nikech wang'eyo ni NHIF kaning'iyo ni ng'ado 1,700 sani koro bro bedo 2,000. Kwanyalo kata tiyo kod ranyisi kwang'iyo jogo ma yudo sara mar 20,000 wantiere kanyo ni ng'ado gi 750 sani bro bed king'ado 550 mane ndok piny. Jogo mane yudo sara mar 50,000 sani koro bro bed king'ado 1,375. Jogo ma yudo sara mar 100,000 2,250 kanye manyalo wacho ni odhi e komedre pono bro bedo kod impact mane ne jogo mantiere ohala kachiel kod jogo mondike tich. Ibi wacho maber iyudo kuonde modok e piny kuonde moidho malo. To jok ma idho negi malo gi lelo molo jok modok negi piny. Koro miyo ng'eny ne wang'iyo mana jok kiwinjo jok mawuoyo gina jok moidho negi malo to ok ging'i ni kuom ndalo mathoth gisebedo ka gichiwo matin king'iyo atamalo margi to jok ma yuto gi ni piny chiwo mang'eny. Koro seche giwacho ni ji te nyaka koro chiw gima romre atamalo maromre ok en mani koro jok ma odhi dok negi piny ka ok ibi yudo gi e X kaka gigo koko nikech seche moko gionge go. Ok ibi yudo gi e Facebook kata WhatsApp group nikech seche moko gionge kata gi simono mondo gidonj kanyo. To jok ma oyudo negi malo ma yuto gi nyalo gine ma koro kiyudo gi e X yudo ka giwacho ne gini omede to king'iyo maber nyaka wabed jok ma chiwo mafea wabed ni jite ochiw atamalo marom. Now iwacho ni odhi bedo gi ber mane. Koro mokwongo wang'iyo ni jite jotich kuom jotich okochun NHIF noketo ni cap ni okikadh ka kiyudo seche moko ning'iyo ni ng'ato yudo nigi nyaroke odagi tich kata yudo kidney failure yudo ni seche moko dwaro kidney transplant to NHIF ne chulo mana kidney transplant to kochul test mitimo kapok idhi kidney transplant to kochul yeth mitiyogo tok transplant. To koro ma ang'iyo ni test mibo timni te kapok itimo kidney transplant odhi chuloni. Kitimo ni transplant odhi chuloni. Toke kanyo podo nyaka dialysis gite. Koro king'iyo iyudo ni jopiny nigi faida mang'eny ei social health insurance kata jotich nigi faida mang'eny moloyo kaka ne gin go ei NHIF. Mar ariyo en ni gibo bet ka gidak e ngima maber nikech seche moko iyudo ka shida en mana dala kucho ok ibeto bungu imodho pi molil to koro mago te iyudo ka wabu kelo ji jo public health workers mabiro modak mantie primary care networks ka gibiro e kor gweng' to ging'iyo ni idak e ngima manade. Ang'o miyo in juma ka juma in gi malaria? Ang'o miyo in dwe ka dwe in gi typhoid? Mondo koro gigeng'i kik idhi hospital nikech adier ko wacho ni ji te nyaka dhi hospital to pesa ni be borumo. Koro wadwa geng'o jok mok tuo kik gibed matuo to jok matuo twathiedho ma ok imedo pesa mora mora. To magi te kotimre na wacho ni pesa mokete thieth ko chiwo siling achiel to oduogo diboro oduogo komedre. Manyiso ni ka in gi ngima maber ibodhi e tich pile iyudo chumbu maber tiduogo go dala. Kendo iwacho ni jotich iyudo ka kendo jotich iyudo ka igolo mana dichiel salary margi gin kendo koro ok yud gisani ok yud ni koro gigolo kata inyalo bet ni go hala machielo ok wadhi golo pesa yo handino wagolo mana e msara ka iyudo ka ng'ato en daktari yes en gi rentals moka bicha uchiel to mago koro gisani kuom jotich wan wang'iyo mana msara to moko ka ok wang'i to jok ma onge tich ma onge osara moro ma giyudo to koro wang'iyo gini te kaka household. Koro jotich pod nigi faida mang'eny. Hezron to wang'eyo ni sirikal ma pacho kae kata bedo ni nyaka sani koro temo dhiro mar mondo mi jopiny duto oyud nengo mar thieth oyud thieth e nengo moyueyo kata nengo mogonyore. Wang'eyo ni ponono e piny Kenya kae nitiere kata ponono kata wanyalo wacho ni bero moko ma piny Kenya ponono sani pod ok time pacho kae. E kinde ma koro ikete tem Social Health Insurance Fund jopiny mar mondo mi o contribute mondo ji duto oyud thieth e nengo moyueyo kod nengo mogonyore. Ponono migawo mar thieth keto piny okenge kaka mage maneno ni
kwan mag jo Kenya mawuok e pacho kae kadhi kata piny India mar mondo mi oyud thieth odog piny. Obed ni ji chudo agulu nitiere kod pesa to ponono iyudo ka jomoko pod idhi manyo thieth e pinje maoko kalore ni ponono osuptende magwa ma pacho kae onge kata equipments madwarore obed mago mag timo bero kata mag timo tests mopogore opogore. Erokamano. Kendo koro go puke pige nikech koro kanyo king'iyo lony mar jothieth mano koro kuma chung'ne. Iyudo nitie kaka wacho ni nitie bero moko ma ok timre e Kenya ka ma chuno ni nyaka koro water ji e pinje maoko. Gisane gima watimo kaka division machung'ne watimo gimiluongo ni TNA, training needs assessment. Wang'iyo ni to iye ka areas mage ma wane gidwaro ahinya. To i areas ma wane gidwaro ni wan gi ji adi manyalo timo manyalo meet dwarwano manyalo timo dwachwano mondo dhi kare. Koro kwang'iyo ni jok mwatero ng'enyne oko itimo negi transplant. Nikech sani jok ma dhi thieth e pinje maoko mana jok ma onge gi thieth ma ok nyal tim Kenya ka. To king'iyo maber iyudo ka osiptende moko ei Kenya ka osechako timo gigo. Kata kitimo ne kidney transplant, kidhi Moi Teaching and Referral Hospital Eldoret, ibo yudo kitimo transplant. Kidhi osiptal wa maduong' mar Kenya, ibo yudo kitimo transplant. Koro watemo mana geng'o ni nyaka koro gigi mondo pesa ne odong'ie agulu achiel. Bas gimoro machielo mane wachako watimo en gimiluongo ni chiwo chik mar FIF, Facility Improvement Fund. Manyiso ni pesa pesa mochoke e hospital kacha chon kacha kata mbele kacha no dhi e county government. Tiyudo ka pesa ni kobiro tichulo igero go mana cho e chiro, iketo go mana stima, iketo go mana shed mar boda. Ok awach ni mago rach, mago be bera. Tiyudo ka kiwango mar thieth dok piny to gik mo pesa to wuok oko. Koro wacho ni pesa modonje e facility ka otim surgery ma pesa donje ka kanye mwalore mondo med bero hospital no mondo med yudo services. Nikech ng'enyne iyudo ni ok ni skills go onge, ok ni lony no onge i Kenya ka. Lony no nitie atia, seche moko equipment ma onge. To kwa dino chwer mar pesa ni kowuok oko, to wayudo pesa mwanyalo choko maber mondo wanyiego equipment maber manyalo miyo lony no ng'at man gi lony no otim go surgery monego otim. King'iyo Kenyatta Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, gisane wane nyaka gi cyber knife. To mano mbele kacha ne onge. Koro iyudo ka ne nitie lony to seche moko ne onge equipment. To sani koro wan gi equipment to wan gi lony. Koro jothurwa ok dhi e pinje maoko. Mang'enyne wayudo nyaka jok moko mobiro kowuok e pinje ma libamba kaka Uganda gi Tanzania kabiro iye ka mondo giyud thieth nikech koro wan gi lony to wan gi machine. Iyudo ka seche moko osiptende moko gin gi radiologist ma picha masomo picha to go picha mag hospital kaka MRI gi to iyudo ka seche moko equipment ne maonge to koro gisani waloro ne pesa no koro hospital koneno ni mai gimonego bed ni medo to mani timo ika to koro jok manyalo bet ni ngang gionge kaka nyalo yud thieth gi ei Kenya ka to pod sirikal nitie gi thuolo mar ng'iyo kaka itimo nikech gimo waketo gimiluongo ni benefit package. Ei pesa mechulo ni nitie gik monego yudi. Gin kaka mage? Benefit package duong' nikech tuoche be ng'eny. Kachako wacho to dang' watieki. Seche moko yudo ka nitie maternity services, nitie surgical services. Koro seche moko yudo ka wawacho ni surgical services kata maternity services kidwa nyuol to wagoyo bei ni onego be ni kinyuol gi eyo mar pala kata yengo ichulo kata 1,100-200. Tineno ni ino idwa dhi hospital moro ma kichopo to kochia dancers marwaki tiketo ni bathtub timi flowers tibet tinyuol kipi mamor moro ket ni kanyo korigo yaba mano bera. Ten mani koro mano ibo mede moro ewie kolure wan wabuchulo mana ma walungo ni besni to koro mono no tini migole ofuki. Azino kapok wadhi yuyo marwa mana mapiyo nikech wang'eni okumba mar thieth maneno mar NHIF benene konya ahinya nyaka ng'ato koro dwa dhi thieth e pinje maoko. Manyien mar SHIF ni pono ka ng'ato koro ochuna ni ka koro odhi omany thieth e pinje maoko benene nitiere kaka obro bedo kokonyo to obro bedo kokonyo e yo machalo nade. Ingeni mokwongo cha kane ng'ato dwa dhi thieth yore maoko ni nyaka nitie committee mane bet piny. Mokwongo daktachi ndiko barua ni gini nitie ka mai tuo ma in go to onge kaka inyalo thiedhi e piny ka. Oseng'iyo
cross check gi colleagues gini ok nyalre. Bas barua no ne dhi regulator marwa miluongo ni KMPDC. Gimbe gi kon kan ng'at mondiko ni en daktari e piny Kenya ka to lony ma gidwaro ni onge ka. Bas committee dhi bet piny to review. Kagise review to give indiko ni letter of authorization. Koro letter ni emitingo titero, barua ni emitingo titero NHIF. Bas gichako process. To kata kamano, ne nitie mana gima ne giwacho ni ma e limit mwachiwo. Koro modong' timede wiye kanyo. To mano pok okethre nikech pod wantimo public participation, wantimo benefit package, wasumo pach jopiny. Pod gidwa ni mano dhi nyime kata gidwa ni mano koro lor. Tiyudo ka ntiere need nikech mano needs pod bobet. Ka ntiere dwaro ni to koro kumochopene adwaro transplant. Ma yudo seche moko ng'eny ne gin bone marrow transplant, moko iluong liver transplant, adwa dhi piny maoko. To koro mano nitie committee ma idhi keti ma dhi ng'iyo mano. Ito koro dhi kete Minister of Health, ikete Social Health Authority mondo ng'i kaka idhi piny maoko yudo thieth monego winji. Ka gise confirm ni gino ok nyal time Kenya ka, to kumedhiye no be nitie valuable success rate. Ok ni en gimedhi timni tiduogo kendo koting'i kaka maiti. Hospital no be nyaka bedi ni wang'eye kendo en hospital mantie in partnership gi Social Health Authority. Ok seche moko inyalo dhi oko kucho to kendo koro hospital medhiye en mana kanyamedha makuno. Onge thieth ma standard. Ai hadon wadhi yweyo mokwongo mondi nyaka Ramogi Ajwang' wakaw mana yweyo madundo wamodho pi waduogo wadhi mbele kod twak marwa ka wachiwo ler ewi okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund. Kik idhi mabor. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya, lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Mamiseni gari ama tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 1000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Hakim Ziyech en jatugo masulo mar adhula matugo kaka winga kata jaloyo makor achwich ne tim noendo mar Super League mong'ere kaka Galatasaray. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi. Ngani? Ngani tar maka jo Kenya to tenge to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano inya kuom bedo kodwa gi thuolo ni mawadhi mbele kod twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny Okinyi ma kawuono. Antiere kae kod Dr. Hezron Omollo, mano jatend rang'iny mar lonyo kod jotije mane bad migawo mar weche mag thieth e pacho kae. Wachiwo ler kotudore kod okumba manyien mar thieth, mano mar Social Health Insurance Fund. Asingo ni nyako Ramogi Ajwang' nabro bedo kasomo moko kuom penjo kata ote mochwalonwa ka wadhi mbele kod twak marwa Okinyi ma kawuono. Ote makamago asomogi achiel kachiel. Janeno penjo kae ni nyiso ni jokanyo mag NHIF koro ok bi yudo kony mar thieth nyaka kendo gibed kod kadi mar SHIF koso. Mano penjo ma Hezron bro bedo ka duoko kanyo. Janeno machielo wacho kae no yaore Joyce, jok matimo hala to biro konyo nade e wachni. Erokamano inya kuom ote makamano. Philip Ongulo bende wacho Ramogi TV, an Philip Ongulo ka an Sondu. Awinjo ni SHIF ni idhi chung'ne kod amako insurance motudore gi ker. Dipoka nitiere kaka idwa chamwa gi tok oluo. Aya mano penjo kata ler makamano Hezron bro bedo kachiwo achiel kachiel. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ka ni adiera mantie en ne trust ma e kind jopiny gi sirikal oselala kaluwore gi kaka weche ringo thurka. Ng'eto thoth kenjwa ka kendo usuru obembo jopiny. Penyna wendo ni bende nitiere okenge ma sirikal osekaw mar building trust e kindgi gi jopiny. Odhi mbele ko wacho kanyo ni mogik weche omenda mibadhi jadonje. Ere kaka sirikal dikedo gi mibadhi binago. Awinjo twak ka an Umoja. Grace bende wacho ni bende SHIF biro yie treatment from any hospital for outpatient or specific as it was in NHIF. An Grace kantiere Kisumu. Okech bende wacho ni an Okech janyuol nyalo chung' ne nyathi nyako chop higni adi mane bo SHIF. Cosmas Adiedo bende wacho ni Joyce penjna jatelono niya nikech SHIF en gima odonjo mawendo kane an gi gowi NHIF bende nyalo wena gopego mondo wachak manyien. An Cosmas Adiedo ka an Korwa Central, an Korwa Center Migori. Ken kawuok Nyaera wacho ni penjo na en ni an kod mon ariyo gi nyithinda 14. Ere kaka atimo registration mondo wabed e iye wate. Mago mana moko kuom penjo ma joneno magwa penjo. Ka Hamano Liech bende wacho ni ang'o momiyo chudo mar SHIF itimo kaluwore gi yuto to tuo to ok bi kaluwore gi yuto mar ng'ato. Erokamano inya kuom penjo ma bende upenjo kanyo. Penjo thoth ahinya. Nyako Ramogi Ajwang' med mana chwalo gi. Hezron biro bedo ka duoko gi achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak maro. Hezron, iwinjo moko kuom gigo machando winjo pinya Okinyi ma kawuono. Kinyalo mana duoko. Ing'eni gibiro mang'eny to gibiro ka giringo koro kamako gi te. Abo bedo ka nuoni moko. Ka ang' ni nuona moko. Koro king'iyo mar Grace ma Umoja we achak gi mano. Mowacho ni ere kaka NHIF be Social Health Insurance be obo yudo thieth e outpatient kaka ne koso obo bedo ma specific. Yes, nikech NHIF ni yudo ka idhi kate od thieth ting'isi ni outpatient mari ok nindiko ka. Koro ok nyal thiedhi kae. SHIF bende biro bedo kamano koso. King'iyo outpatient gin nti gimoro mwaluongo ni primary care network. Mane gima dhi bede primary health care fund, ok dhi bede social health insurance. To kado to en achiel miyo nyalo wuotho go kon gi kon. Manyiso ni ka antie Nairobi ka iklimani ka kinda dake primary care network maka ta awuok adhi Asembo nguka konyango kumae to tuogo ya kuno koritera abidha. Manyiso ni antie e primary care network mopogre. Gimebo tim en thieth tibo miya. En mana ni koro to nyaka ndiki ni to adwa medo bet ka koso abire temporary visit adok kucho. Nikech ka adwa medo bet kata seche moko nyalo bet na retire. Koro idlo ka iketa kanyo. To kaduog kana ng'at mobiro to dok to koro kanyo oketa. Manyiso ni account midhi gole pesani ok dhi gole account ma mantie Asembo nguka kucho. Tidhi gole account ma antie primary care network momiya ma Kilimani ka. Nikech ng'ato boyudo ni itimonu mapping to nitie primary care network mondo be nitie ng'at achiel kata nyambrachiel kata daktari achiel mawuotho e kind udigi mondo ng'ini ngima uchal nade. Mano moko. Mar ariyo jawinjo mora winjo kowacho ni seche moko en gi mon ariyo gi nyithindo 14. Chiegni wacho ni an nyathi mar 13 e odwa.
To ibedo nyathi mar 13 ni to ka tek ing'eni ok inyal bedo ni in gi nyithindo 14 to nyithindo 14 gi te idak kod gi e ot. Ibodo ni nitie nyithindo 14 nitie moko ma osewe dak e ot manyiso ni gisedwaro kargi. E nyithindo 14 nitie moko mosekadho higni 30 koro gin gi kargi kende. Wach ni e nyithindo 14 gi kata 6 pod odong kata 6 odong kon gi idong ga 5 kon gi kon kata idong mana ga 3 kon gi kon nikech mano gin 6. Koro manyiso ni 8 osetieko kendo osewuok e ot ka koro gionge e higa matin ne igni 18 kata igni 25 ne jok ma pod somo. Koro gin iyudo ni magi te pod dhi bedo nikech ichudo ya household, ichudo minodi, ichudo pod gigi te dhi keti agula achiel. Koro ute ubedo covered. To ng'ato wacho ni nyithindo tibo ket nyaka girom nade. Koro iyudo ni ka ng'ato nyuola ni jok mantie sani wabo register jite. Basto koro wachako register jok modong at birth. Konyuoli ti register igi kanyo. Koro wang'iyo kichopo higni 7 ti kichopo higni 7 to wakawo fingerprints ni koro kidonjo to itimo identification mayot. To gi mano kwa keto tenge matin. Ka in nyathi madhis kichopo higni 18 to koro nyaka register kaka a household. To kichopo higni 21 koro wachako ng'iyo ni nyaka koro ichak golo chudo mari kaponi ok idhi sikul. To ka nitie evidence ni nitie college, nitie university kendo isomo full time to wamiyi thuolo nyaka higni 25. Ka in koro jonyuol ni ma pod chudo ni ka jonyuol ni chudo to yudo benefits kanyo. To koro kikadho kanyo to aneno ni imbe koro iromo. Imbe koro nego bed ni in gi yuto mari wang'iyi kaka household. Kionge go ngang' to jo sirkal chulo ni. To ka in go nitie gimoro matin ma minyalo yudo ti wang'iyo ni e gima matin minyalo yudo no kod obed tich kod obed ohala marom nade monego bed ni golo mondo iyud mondo okonye e thieth mari kendo kony jopiny. Ng'ato wacho ni ng'ato penjo ni to jok moko nyalo bet ang'o miyo akeno penjo ni ang'o miyo gini odhi malo. Openjo ni ang'o momiyo chudo mar SHIF itimo kalure gi yuto to tuo to ok bi kalure gi yuto mar ng'ato. Bas gimomiyo waluonge ni social health insurance en kama nikech en solidarity. Gini wadhi wate kata wadong' wate. Ka jok motimo medicine to wacho no chal gi action potential. Kitimo gimoro achiel titugo gigote. Manyiso ni ng'at achiel ka tuo e kindwa nyaka bed ni ng'ano nigi ratiro mare mar yudo yath. En mani in ma yuto ni malo ni idhi konyo ng'at ma onge yuto kata ng'at ma yuto ne piny. To in ng'at ma ngima ni idhi konyo ng'at ma tuo kata man gi midekre. Ng'ato seche moko nitie seche moko ikeo dhi mbele. Koro in ngima nikech pod ikitin to ichieng' moro ni chop kucho. Koro nyaka bed ni ng'at matin ni kochiwo to mare chakonyi nikech gini en gima waluongo gi dho ngere ni cross subsidy. Yudo ka the poor are cross subsidized by the rich. Tiyudo ka the young are cross subsidized the old. Tiyudo ka jok ma have they cross subsidized those who don't have. Koro gini wakonyre. Ng'at ma nigo konyo ng'ama onge go, ng'ama tin konyo ng'ama duong', ng'ama nigo konyo ng'ama onge go. To ng'ama ngima be konyo ng'ama tuo. To bende ng'ato penjo ni ponono ka NHIF kacha nantiere kod gowi. To koro NHIF bedo first out koro wadhi e SHIF. Gope go iwene kose gope go be iting'o koro duogo ka SHIF ka kose ji chako manyien ji duto. Ka to wabo chaka manyien en mane kai mano kore pogruok. Kiduogo kone to chaka manyien i register ti chako contribute manyien. To ka poni nitie ni NHIF mane nigi gopi to gopi ni koro iyudo ka kendo koro wating'o gopi no gi transition committee to wadugo ka gopi mane gin gono koro ichako yudo thieth ewi pesa mari mane odong' kocha nikech koro ok odhi modho pi kaka na winjo jawinjo moro nowacho. Ng'ato bende lieko kae mano Philip Ngulo lieko kae ni ponono ni SHIF ni owinjo ni dhi chung'ne kod amako insurance. En adiera kose ber kichiwo ler kamano mondo mi jopiny ong'e adiera jopiny ponono obed kod geno ewi okumba manyien mar thieth mano mar SHIF. Pile nitie jofuong' wach kata nitie jo propaganda be mabiro ketho gi maber. To kowawene gi thuolo mondo giketh gi maber ni pile gilieko to onge ng'ama duoko gi to mano miyo gi maber ni chako neno marach. King'iyo social health insurance and social health insurance
manyiso ni ok en amako whatever. En social health insurance manyiso ni ichung'ne mana gi social health authority mosebedo gazetted, mosebedo approved, ma jogo ntiere office gi sani. Koro social health insurance fund ma jopiny dhi gole pesa gigi ichung'ne gi mana gi social health authority. To nego ung'i kendo ni ok en social health insurance fund kende, pod nitie ber moko miyude ka nitie chronic disease and emergency fund ma ok igole pesani. To nitie primary health care fund ma ok igole pesani. Ang'o miyo mar social health insurance kuma koro wagole pesa miyo wang'iyo waweyo ariyo moko mabeyo mabe koro onge gima wagole to ne pod dhi konyowa. Seche moko in gi nyathi man gi sickle cell ma en thieth ma dhi malanga, ma dhi for a long period of time. Seche modhi kamano onego bed ni in gi pesa moki exhaust cover nicha, ok itieko cover momi. To yudo ka mago pod nitie ka pod nitie ng'ato man gi paro mar kwalo. Ang'o miyo ok nokwal mokogo, okwal mana social health insurance. Wae kuoth kendo wae fungo wach maonge tiende kendo onge kore. Gini ichung'ne gi government, ichung'ne gi sirikal, ichung'ne gi social health authority. Mamano en under Ministry of Health. Mane adieri makende. Modong to gin mbaka mifungo go wach etie ka gazeti. Ilero kanyo makarenya to bendi wacho kanyo motelo. Ani kwatiyo kata kod ranyisi kaka jino sebedo ka chulo NHIF yudo ni ng'ato orito mar mondo mi obed nyaka obed matuo eka pono neno ni koro ka dhi hospital kata pono ni dwa timne procedure moro to neno ni NHIF mar nyise nok nyal tiyo kalore ni poko chudo matene ni koro dhi to chulo kata pono no dweche 3 mondi ekoneko oyudo kony. Mano bende biro nyalo timore SHIF ni kose SHIF ni boket nango mar mondo mi pono no jogo mapoko chudo kik tim kamano kosi biro ket nango mar mondo mi oneni jo Kenya duto obedo up to date e chudo margi mar mondo mi tuo kogoi samora mora to kidhi hospital kacha to kik ng'ise ni SHIF ni ok nyal tiyo kalore kod 1 2 3. Eng'ene gigi to biro mopogre tuo be ok go simo kendo ko book appointment ni anto kora biro sabiro koro rita kanyo. Koro nego en gima wawacho ni en ni seche ma ang' obed ni koro idwaro thieth to nego bed ni ionge gowi. Manyiso ni kai ko bedo ni ok ichudo en mani bo chule seche mag midekre to pod bo chuno ni chulo pesa no. Kendo kwang'iyo jok ma onge gi yuto margi gima osara mok yud yuto gi osara ibo yudo ka kendo wacho ni gichoko margi to gichulo dichiel. Manyiso ni higa achiel waonge gi thuolo mar lawre kodi dwe ka dwe. Isechulo for higa achiel koro warito higa manyien. Koro higa ni ok inyal wacho ni default. To ka in go osara to nyaka ng'ade mana kumichuli osara no. Koro ma adhi bet matin nikech ing'adi osara ka kendo ing'adi osara ka kendo onge thuolo mar ni gini dhi doge fuki kore kichulo. To ka in gi ng'at ma nigi chumbu ne moko ma yudo pesa yore mopogre go osara to kore chule dichiel koro kwadwari dwe ka dwe ni mondo kore chulnwa. Atukoro ka aneno ka wachiegni tieko twak mar okinyi makawuono kata kamano ere kaka koro jogo ma ondike tich onego bed ni adjust payroll margi mar mondo mi koro o cover SHIF ni kalore en gino manyien mabiro mopogore kata macha mar housing levy ma yande wang'ado sani koro nitiere mano mar SHIF mabiro manyien onego bed ni payroll bed adjusted nade mar mondo mi onon kata omak contribution mar SHIF monego bed ni chakore dwe mar 3 mano mar higani. Ing'eni ma kendo yot nikech en atamalo. Wang'e ka in Joyce titiyo e Ramogi ka wang'e ni chamo pesa maro kama kata ber mana siling apa to wang'e atamalo 2.75 2.75 manyiso ni ng'ade yot nikech en gima iketa jok machiwo sara gi gin gima iluongo ni Excel. Koro keto Excel to keto kanyo ni goal 2.75 ka to gino wuok mayot mabe onge kwano moro matek. Ka en moro mopogre ni jok moko gin 5.5 kaka ni wakete choncha jok moko igolo ni 3.5 jo igolo mopogre mane neno ka koro kendo ne ng'ato ka ng'ato nyaka go kwande mato kiketo dichiel tiyudo pesa no mara moja maonge ni pod salary payroll adjustment debit mayot to kendo king'iyo ng'enyne iyudo ji 554% atamalo 54
kendo margi dhi dok piny, manyiso ni gin kendo gidhi adhiya ka gibuonjo, ka giwuok, ka giyudo, ka gineno payslip. Ji matin sana, ok ni matin sana to wawinjo pachgi, jo ma atamalo 46 margi nyalo bet ne oidho matin kalure gi 2.75 mane ok ging'iyogo nikech jok moko ne chulo mang'eny to gine gichulo atamalo mar piny. Hezron, ng'ato bende openjo ka ni jogo matimo ohala to biro konyo nade e wachni mano mar SHIF? Biro konyo nade? Jogo matimo ohala, ing'eni ohala kendo gima ber kalure gi chike mag Kenya. Kitimo ohala tiyudo yuto ni moro, yudo gima waluongo ni profit ewi ohandini. Kata yudo ohala ewi biashara mitimoni. Onego bed ni golo osuru. Donge. Koro kiseche golo osuru ni to imbo onego bed ni ng'eyo ni seche magolo osuru ni tagologo ei ohanda mana yudo profit mana yudo tamba golo 2.75 mang'iyo go ngimawa. Ing'ene ma en ngimani mondo idogi kendo iyudo pesa moko kata gima waluongo no ohala, nyiso ni nyaka ibed ni in gi ngima makare kendo in healthy mondo idhi timano. Koro kok itimo mano tiyudo ka midekre moni timo ohala kendo ibet matuo ibet e dhot. Koro kendo in liability ma in mok idwa chudo cha, in ma koro kendo wachudo ne nikech koro ionge nyalo. Ato mana joma timo ohala duto pod en mana 300 ma yudo kosibro ber kikwano pesa moyudo ponono moyudo dwe ka dwe kuwuok e ohala kacha koking'ado atamalo 2.75 kosibro ber kitimo nang'o? Joma timo ohala te ok dhi bedo 300. 300 no wawacho ni mane ma piny mogik monego bed ni ng'ato golo. Maonge ng'ama nyalo golo kata 200 kata 100 mana 300 mane ma piny mogik. Watimo ni gima iluongo ni means testing. To ei means testing ni matin mogik minyalo golo en ma 300. Means testing no wawacho mbele kacha ni ma ipimo nyandi. In gi nguvu ni inyalo golo adi. Kwa asepimo nguvu. Imbi seche medake kor gweng kacha to imbi ng'eyo ng'at minyalo dhi kwa pesa nikech ing'eni ng'anto ntiego. To nitie ng'at ming'eni ng'anto kata kwayo pile pile te no onge go. En onge go wonya chieng' makati modo masa 12 okinyi chieng' tarik 5 bang' kosecham sa to onge go. Koro imbi king'iyo means testing ni osetim maber mwang'iyo ni nyandi rom kama. Koro ichula e kar nyandi no to ng'at machulo matin mogik to chulo $300. Omar George bende ng'isa ka ni penj na jaloy ni SHIF be nitiere gi life cover. Mago mana moko kuom penjo mano ka jonno magwa penjo odiochieng' ma kawuono. Fabiano Koth wacho ni ere kaka sirikal biro ng'eyo ni ng'ato ok nyal mondo chulne SHIF ani nyabondo. Ere kaka mano koro wadhi duoke mara ng'wen. En gima wawacho ni en ing'iyo nyandi. Ing'iyo kaka inyalo basi koka ichuloni. To koro manyiso ni ere kaka sirikal mano koro waseduoko ma wadhi duoke mana mar DB. Wach mar life cover ka SHIF be nitiere kod life cover ma Omar George penjo kae. Ntie cover okay, SHIF o cover nyaka mag muchari mago gin part mag life cover. Koro seche ma nikech pile no yudo ka jok moko osedhi hospital osethiedhi isechango kata seche moko kichango nikech inyalo duogo dala inyalo duogo e baot kata inyalo duogo kiwuotho kendo yweyo. So seche go yudo ka ni mako ji. Koro nwang'iyo ni ere gima wanyalo timo mondo wageng' meko mar jini. Koro mana ema nwang'iyo ni gini en end to end. Koro idhi e cover no pod ntiere iye kanyo. Atoka wang'iyo yande lakteche pachoka yande gin gi ywak ni ponono gin SHIF ni ogol gi oko kuma mar thieth mano mar SHIF ka chiel koda aparo ni gin jopuonj kose obila bende. Ang'o momiyo SHIF no biro to lakteche matie pachoka onge e buo kuma mar thieth makamano ka chiel kod joma moko ma ponono tie migawo mar sirikal? Mano ok apar ka en adier nikech dakteche en achiel kuomgi to pod antie buo SHIF. Gima giywago en ni mbele kacha ne nitie gima iluongo ni comprehensive health insurance mane ng'iyo thieth mar dakteche mane en on top of what NHIF could offer. To koro gisano wacho ni ma en social and health insurance. Jite golo atamalo marom kendo yudo thieth machal e kuonde kar thieth duto. Kochakre ker marwa ma en William Samoei Ruto nyaka wan jok jotich mapiny nyaka mana ng'at matie kor gweng' nyaka mama mboga gi jaboda boda cha gite igolo gi atamalo marom to giyudo thieth marom nyaka dakteche go. Koro gima dakteche ne ywago ni to eiye ka
higa mar gana ariyo gapagariyo ne gin gi gima ne iluongo ni medical allowance. To ne gidonje e agreement gi sirikal ma giwacho ni koro goluru medical allowance wani basi miwa gima iluongo ni comprehensive cover. Koro nomigi comprehensive cover. Gi sani en comprehensive ne ji duto. Wamiyo ji te thieth machal. To ok wageng'o ne ng'ata jandik employer mora amora kata jandik ji e tich mora amora mondo medo cover machielo ewi ne ng'ata kado bed mana county government pod inyalo ng'iyo ni on top of this SHIF inyalo medo machielo. To en mana ni the base cover ma japiny ng'ata modak e Kenya nyalo yudo and the same across the board. Koro kidwa ng'adi ing'ado mar social health insurance fund ni komonde basto bang'e ing'ado moro no mimedo mondo okonyi oten mari mar social health insurance. Nikech pod inyalo ni dakteche ne nitie gi NHIF to ne pod jok moko nyalo decide mano dakteche matiye sirkal. To nitie dakteche mantiyo privately man nigi social health man nigi NHIF to on top of that no ng'ade negi seche moko insurance machielo mondo kony koro mano pod ok otam jandik ji tich kata mana sirkal pod ok odagi. To mano pod ing'iyo kapo ni nitie need moro manyalo bedo ni dwaro ni opong' wi mantie to gisani pod waneno ni nyalo bed ni oromo to jandik ji tich kata Public Service Commission County Public Service Board oyienegi medo cover machielo. Koro en mane idok tiwuoyo gi ng'at manondiki ni to ni golo medical allowance ang'o koro to sani golo comprehensive insurance idwoko nago kosi miya machiel. Anno ka thuolo marwa dhi rumo kata kamano kapok watieko twak mar okinyi makawuono. Anno ka janeno amoro ka inyisa ka ina penjie ni nitiere ute thieth moko mago mag ji giwegi magin nyaka sani giwacho ni NHIF gikawo mana mag civil servants kende to kubed admitted kanyo to NHIF chulo mana kitanda kende. SHIF ni kadhie ute thieth mag ji giwegi kata private obiro tiyo koso obiro bedo kong'ado kitanda kende obiro bedo kochulona. Mano be pod en penjo maber. En wani ma to koro ok en NHIF ma koro wantie social health insurance. The social health insurance kano aketo gima iluongo ni benefit package. Benefit package manyiso ni kidhi e osiptal kawuono ni idhi konyori kata kidhi e private wang'e ni wan kwasego kwanwa to konyruok kata dhi e labor kinyuol maonge yeng'o waketo kata ni en siling 30,000. Mana en mana example, mana en mana ranyisi. To en siling 30,000 mopogo ok ng'iyo ni intie private kata ok ng'iyo ni intie public. Iyudo ma siling 30,000 gini. Koro kantie balance modong tidhi e osiptand ji giwegi ma obedo owned gi private individual. Koro inemitimo gimiluongo ni top up. To ok wawach ni koro odhi chulo ma 400 mar otanda kata 500. No, mano onge. Wang'iyo ni a service midhi yudo ni we have costed the service. Koro a service midhi yudo ni wang'iyo ni within this service onego bed ni miyi ni chulo pesa di. Kidhi nyuol e yor yeng'o wagoyo kwand usi, wagoyo kwand goz, wagoyo kwand cotton pamba midhi tigo kanyo, wagoyo kwand makas, wagoyo kwand nyaka wembe, to wagoyo kwand nyaka stima mitiyogo e iye kanyo, nyaka koro jolwedo mabet e iye kanyo nyaka jayeng'o. To wacho ni kwang'iyo cesarean section matimre ei Kenya wabomi kata siling 100,000. Ten 100,000 kidwaro ni dwadhi timo Nairobi Hospital pod wachiwo mana 100,000. Koro ka 100,000 chulo tanda to mano koro en dwachi. Ka 100,000 chulo gik moko te to mano koro ni maber. Koro modong' e wiye cha tipong'o mana go fuki. Mano koro garama mari. Gi osiptende duto mag sirkal ti kochul kamano to onge gimoro kendo midonjo fuki kendo kimedo nikech wasewinjore across the board. Wachni mogik Dr. Hezron Omollo ka watieko twak mar okinyi makawuono thuolo marwe morumo. To koro ing'e antie wang' jogi. Chuna ni nyaka nitie jok moko nonyisa ni kokimusa kuno to kik iduoge mari. Koro anta biro ka mondo awuo chiw ler ewi wach mar UHC tang'e nitie osiepe duto mose konyowa e dongruok mwasebedo ka. Koro mama wabentie Sembo Konyango kucho embe nyaka one mos gi jongu ka duto gimbe ging'ene wuodgi ne nitie wang' jowi.
seche moko gibogo sigala gala e simba ka aboro ni ka gitimo mano to kendo wago erokamano makende ne ker marwa mung'iyo ni onge tiende bedo ni nitie jok moko manyalo yudo thieth to jok ma onge nyalo yudo thieth koro wegi awe kanyo mondo githo to wang'iyo ni ji duto oneno ni ber mondo ji duto obed covered kod obed ni dhier kod obed ni hasla ka wan kama koro wan bete wantie iye kanyo ana onge wach tawacho ni kapok wawuoyo kata wafuong'o wach wasome gini wawinje wang'iye gimodwaro aneno ka nitie goodwill kendo mibadhi mane jabet ga be koro ng'adi madam marwa mochung' minister marwa mochung' ne health betemo matek mondo gik moko dhi kare mano Susan Nakumicha kendo PS marwa Mary Mudhoni Murioki gi Hariki Mutai gitemo matek mondo gigi kik bed kaka obet kendo adwoko erokamano ne jatenda man DG Dr. Patrick Amoth mondo miwa thuolo mondo abed ka gi ji duto mosetiyo e process mar ndiko social health insurance ni kata bed regulation kata bed chik adwoko ne giero kamano nikech gin ne ng'iyo dwach jopiny mondo koro ging'i ni ji te nyalo yudo thieth e yo makare. Erokamano nya Dr. Hezron Omollo jatend rang'inya mar lonya kod jotije e bed migawo mar ngima jopiny kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono bi wabed kod twak wachiw ler ne jopiny kotudore kod okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund. Nyako Ramogi Ajwang' ageno ni winjo maler kotudore kod moko kuom ber ma jopiny biro bedo ka yudo ahinya kidhi od thieth kacha ka okumba mar thieth mano mar SHIF osechako tiyo e pacho kae. Mae duto sirikal timo mar mondo mi wan kaka jokenya waduto wabed kod nyalo mar yudo thieth e nengo mogonyore. Wachope giko mar twak gi kanyo Nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka giko masani. Wakaw mana yweyo madundo tok yweyo to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo ka kelo ni chenro mar poko pogore kik idhi mabor.